idea. Being in Obama no deport black people more than Trump. Record. For America. Money in the establishment of you actually. They take money during the time of President Obama, the time of Trump. Immigrants going to be deported from America during Obama, during Trump, Chalonade. Kodo kwasa loso gimiluongo ni theory ma Trump na en kodo na ngomarash en kelo lunga Africa nango. Tido ka kodo wa form opinion no marash. Ni tire nyazamia mo lunga dabeza moyo. No ndiko bukporo dead aid. Onge piny mana more piny mangima sipia kata nika. Mosa dongore ge konyruok from aid. Oge. China no kotime, the Asian tiger no kotime. Gima Trump dwaro gima wadwaro te. Con African nations mondo ket policies in place mondo gidongre. We konyre kendgi. Mane gima sustainable. Asati development organization including me wacho badong mag UN. Aid ok kony piny nikech aid biro gi condition. Ngato bedo piny to timo desk review to wacho ni hapana Nairobi sewage system ne rach. To kia ni sewage system maybe ok rach optimization na mata banade. Ema rach. Watch moro ni koro ni Trump no lungo Africa nango Trump okudwa black people. Policy back Trump mar Africa, mar black Americans kingio zani ndalo cha. Do ngene sali ne gigocho ne buma kudoji. Ge sali koka black for hapana karema and here see rumors. No gocho ne nyaka jo Latino no gocho ne monane. Koro gimote mo wacho ne ya jo Africa gi pinyo moko owe yuago dayo. Ero kono Wycliffe Nyafuanga. Jo Latino to zamoro ne neno ni gocho ne jara teng tek negi. Yes. In form of magu kabilo. Kono jo black stay ngene mang no gocho ne kabisa. Black one no very pessimistic, jo Latino no gocho ne, white bo gocho ne uneducated bo gocho ne. White moko the university to miete. No miete. Wacho ne kama igitiere karaka. Nyaka somo Trump be kora moduoka waraka kare koro mono jok moere ge kare gin gi chung kanye kama wantiere kare ka waduogo bang'yo makao sani nyakora monge jwang kanyo kama dhi nyime kod rango chal mara piny Kenya okainge mopogore opogore gi ber magi gi ponono